Erokamano nyako Ramogi en otieno machielo kendo warwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag oyimore mana ka e RamogiTV. Tarik na par kod abiriyo dwe no mar adek en ariyo prariyo kod ang'wen waikore wacho nyako Mogajon ka bende en odiechieng' ma jofwambo nitiere kod kuoyo bang' wito achiel kuom mano Tanzania ma bende nowito ngimane okinyi mar kawuono. En wach ma nyako Ramogi mopoyo oganda ahinya to ute mag fwambo mopogore opogore kendo wakwayo ne familia mar Tanzania kwe mar chunye kinde ni ma masira makamano omako kachiel kod jofwambo duto gi ute mag fwambo mag piny Kenya kaluwore kod tho mapoya mar achiel kuom jofwambo. Matimore kama simaga apaya medo nyako Mogajon ji ariyo chako wito ngimagi masira mar apaya bang' masira bende notimore gwenge ma Kapsabet kama bende ne japuonjre kachiel gi japuonj nowito ngimane wamikuku mar wacho chenro mar oyimore. Mor bende nitie nyako Ramogi kowuok kuom jotelo moko mawuok e gwenge ma Baringo kaluwore kod monj ma otimo sidi mar kweth ma keto kata ma rocho weche mag jopiny kotenore kod wach mar kuo jamni gi maundu ma otimore e gwenge ma kono kama jatend piny Kenya William Ruto bende notimo limbe gwenge ma Kilgoris kendo singo mar gero mkuku mapiny e gwenge ma kono. Nyako Ramogi kamoro amora ma intie adwani bed kodwa chakruok nyaka giko mar weche manyien mag oyimore mokwongo wayudo ne thuond weche. Jafwambo mar ringene okwanye yode e buore Nairobi. Van, as reported by the driver and one of the passengers, was carrying 12 passengers and one driver, whereby they were involved in a head-on collision. They basically rammed into a trailer, resulting in 2 deaths on the spot. Ji ariyo nowito ngimagi e masira mar apaya lora masalga kako machielo jopuonjre manyo ohinyore e masira mar bus mar Kapsabet Boys omedo yudo nafuo. I got 378 and I learned in Tumaini Primary School, which is a public school, and my mom is not capable of paying my school fees. She's not able to take me to school. Dweche adek bang' jo klas 9 donjo skul, japuonjre moro prodiwo kar doko ne sirikal nosingo ni onge japuonjre mabiro rem ma ok donjo skund sekondar. Nyako Ramogi be thuolo mar tudore kodwa namba en 36000 kata mbui mar Facebook RamogiTV Kenya kachiel kod YouTube marwa sani nyien kendo le nyako Ramogi subscribe RamogiTV Kenya mondo iluw weche gi achiel kachiel. Mbui mar X bende RamogiTV KE nyako Ramogi bende wantiere jaloko mar iluongo ne Wilson Ochuka. Nyinga en George Bati machiegni nyako Mogajon nyinga Lydia wachao kod mano mar kuyo kama jafwambo matring'enyi Rita Tinina owito ngimane. Tinina mosetiyo kuom thuolo malach kendo manyaka thone nyotiyo kaka jachung weche od fwambo mar NTV okwany kotho e ode manitie Kileleshwa e buore Nairobi. Familia mare oyango ni biro golo report makare ewi tho mar Rita. Rito ywak gi jofwambo wetene mapare kuom tije maber kendo chuny mar dongruok. Bende opare kaka jafwambo mano geno familia kanyakla mar oganda kod jo Kenya. Ringre okane kar kano ringre ma Umash e boma ma buore Nairobi. This is a dark Sunday for us, not just at NMG, but as a media fraternity, even just by virtue of all those who are here to mourn our sister, Rita. It's very interesting that today she was meant to be on shift at NTV. She's one of the editors. It was her shift at work, but she didn't show up, and so after a couple of calls we got the unfortunate news that she passed on. On behalf of the Pans family, this has really come as a shock to us. We are really trying to digest, and at the moment we just request for the privacy that is accorded to the family. More information will come later. Nyako Ramogi pod wamedo kwayo kwe mar chuny ne anyuolano kachiel kod joma bende nyoni kode machiegni e kinde mag ngimane mar Nyasaye med jiwogi kendo miyogi hocho makende. Wadhi nyime ji ariyo wito ngimagi kama moko maromo 12 yudo hinyruok kata yudo hinyruok e masira mar apaya manotimore apaya ma Salga apaya ma wuok Kisumu kadhi Nakuru
otieno manyoro bang' nyamburko moro mating'o jowuoth 11 nodonjo kuom lori moro manochung' e geng apaya. Mabiro bang' masira manoyudo bas mar skunde Yawuoyi ma Kapsabet katend skulno koro yango ni jopuonjre 8 manyo itimonegi thieth osedo fuong'ruok kendo omigi thuolo mar dok pacho. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua okwayo derepe mating'o jopuonjre mondo obed motang' e ndara e kinde magiriembo. E masira manotimore otieno manyoro, nyamburko mating'o jowuoth maromo 11 noyudo masira e alwora ma Salga e apaya maya Kisumu kadhi Nakuru. Masira no notimore bang' nyamburko nodonjo kuom lori manoriko chungie bath apaya kendo nego ji 2 ka ji mamoko noyudo hinyruok kendo dhi mbele gi thieth e osiptal ma Nakuru level 5. Watu wenye walikuwa wamekaa hapo mbele waliweza kuumia sana, ambaye tulipata kwamba watu 2 waliweza kufariki. Mmoja aliweza kufariki hapo na mwingine aliweza kubariki akienda hospitali. Gari tuliweza kusaidiwa na gari ya polisi ambaye ni ya Salga kuwapeleka hospitali PCH. We have 5 patients in inpatient, that is patients who are admitted, and we have 6 patients in the outpatient unit. The driver of the said vehicle is a Kenyan. However, the passengers are of Eritrean and Ethiopian nationality. So we've had a bit of a language barrier since they came in at 10 p.m. But we've managed to manage all of them, and they are currently out of danger. Mabiro bang' masira machielo kama bas mar skul sekondar mar Yawuoyi ma Kapsabet Boys nobayo alwora ma Pat Kawanin kendo ng'ielore masira manoweyo japuonjre achiel gi japuonj achiel ka owito ngimagi. Bas no noriko tero jopuonjre wuoth mar puonjruok e nam ma Bogoria man Baringo South e county ma Baringo. Japuonj maduong' ma Kapsabet Boys yango ni jopuonjre 8 manoriko yudo thieth oseyudo nafu kendo wuok e osiptal. All of them are in a fine state of mind and spirit. They are jovial, they have started taking their teas, and they are out of danger. Those who are referred to the MTRH yesterday are also reportedly to be fine. We have 2 information desks from the Red Cross. We also have another one in school. We also had around 20 teachers who are here. So the information is flowing very well. We have quite a number of parents who are also with us here. So they've got the information immediately the accident happened, and we are managing very well. As much as we want to do the signage, we can also introduce the electronic guidance on our vehicles so that they can guide you as a new driver. When you go new places, there's a way you can be alerted that is a corner, those kind of things. There's a car that is coming before you, and those kind of things. And I want to say the driver did his best. If you see where the incidents happened, you would really realize that in whatever situation, he tried his best. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua notimo limbe skund sekondar ma Kapsabet Boys kaluwore gi masira makamano kamojiwo derepe mariembo nyamburko mating'o jopuonjre mondo mi obed motang' e kinde duto ma gintiere e apeyni. We take this opportunity to appeal to all our drivers and other road users to exercise care and vigilance on our roads, and more so those who drive our buses for schools. These are precious jewels for our country. We are praying for you, for God to give you strength, to give you fortitude, to come to the reality of losing a child who has been dear to you, of losing a student who is one of you, and I'm sure there is no doubt that the president will give you another bus to replace that one, so that you are able to continue with your tours across the country. Riwruok mar governors onyiso sirikal mondo mi oriwre mapiyo e timo lalruok gi lakteche kendo chungo ng'anyo masani othiro chenro mag thieth e osiptende. Jakom komiti mar thieth e riwruok mar governors ma pacho ka Mudhomi Njuki owacho ni gigo ma lakteche dwaro gin mago manie bwo sirikal mamalo, kendo sirikal mamalo ema owinjo kaw ting' mar losogi. Olose kinde mar riwruok mar lakteche KMPD okonegi kore ne lalruok gi sirikal kendo nyaka winj ywakgi eka gibiro yie chungo ng'anyo makamano. Na hiyo kazi ya kupeleka interns huwa inafanywa na serikali kuu, Ministry of Health ndio inawatuma mahospitali mbalimbali ikiwemo Chuka, lakini inawalipa kama mshahara kidogo ya internship. Sasa hiyo mshahara ndio nafikiria wakati ministry anafanya hesabu katika hii hali ngumu kuna kitu hapo, kwa hivyo hiyo pesa sasa kwa tayari ndio
wamesema tutagoma mpaka wale daktari wamaliza shule waletwe internship. Kwa hivyo hata wale wanagoma in solidarity na wale wengine, si ati kuna shida kule hospitali, lakini tuliongea na wadaktari tukawaambia, kwa sababu ile maneno mengine yote mlikuwa mnataka ya promotion, kuweka madawa, kumwekea nurses, tumefanya. Tafadhali tusiharibu kazi, wacha sisi tuendelee kuongea na serikali kuu na union. Pesa itapatikana, lakini hata tukienda strike ni watu wetu wataumia. Ramogi wasodo kama luoro medore kaunti ma Baringo kaluwore kod monj makinde ka kinde mag jomaundu manyayo kwe jamni makoro geto nyaka jotelo moyier kod riwruoge ma chwalo kony ne jopiny ma monj oserocho ngimagi. Maen kata obedo ni sirikal medo chiwo singo ne jopiny, ne sirikal oketo kenge mag tieko chuth jomaundu mantiere nyanduat mar Okak. E kinde chiwo chiemb kony ne jodak Mayatia, Chiemoi kod Chepkesin mayudore ward ma Saimosoi kod Bartabwa, jaod bura mar kaunti ma Baringo Florence Jamatia okonien gi malit ni piny owacho mane jopiny ochodore ne kendo keto e telo pok oketo kenge makare e tieko jomaundu mabembo jopiny gi monj. It is so hard to be in a government that you want to defend while your people are actually suffering in the same government. Sometimes we become so helpless because you are in a government that you think they were going to help you, or you are going to, have this problem solved, but it is actually becoming a bigger problem. Jamatia kod jaod bura ma Baringo North Joseph Makilap okoni jomaundu go sani omedo wang' teko kendo gigeto nyaka jotelo moyier kod apisa machwalo chiemb kony ne jopiny ma giserocho ngimagi ka gikwayo piny owacho mondo wuog oko kendo res jopiny koting'o jopuonjre masomo e sikunde ma Baringo. When we came, ijulikana ya kwamba hata mbele ya sisi kukucha na watu ya Red Cross barabara yote kuanzia huko Moinoni all the way to Yatta to here, we face some conscience. Yes. Na ni partners ambaye hata ni watu wajawahi kuona bunduki siku nyingine, hata tukaona bandits kwa njia. Na wengine tulipitia marisasi tukikucha hapa. So kuambia serikali tukase nati. Nataka nishukuru Kindiki ameng'ang'ana ametuletea chishu hapa, lakini hapa shule hii inahitaji pia tuongeze kambi ingine ya chishu endelee kufanya hiyo operation vizuri sana. These people are really daring us. And imagine being shot at while you are distributing food. These people are merciless and they care less. They want to just kill. They have appetite to destroy everything. The schools are not there. We can't even see population have moved, and they still want to push us further. Mageti more kinde ma jatend migao mar riwruoge saka kod hewelni matindo Simon Chelugui osingo ne jodak manyandwat mar Okak ni e dweche ariyo jomaundu manyayo kwe jamni kendo monjo jopiny biro neno makolwere lwet sirikal. But at the end of the day, we are asking the government, please sort out this mess. Na muhakikishia Mheshimiwa Makilap na Kamureni, in the next 2 months this problem, hata Mheshimiwa Pole jana vile ilifanyika na Mheshimiwa Chematia, hawa wakiongozwa na county commissioner hapa wameweka mpango ya kushughulikia hii shida ya banditry in Baringo, in Elgeyo Marakwet, in West Pokot, and also in Samburu and Laikipia. Ka sirikal medo chiwo singo mar jiwo arita ne jopiny manyandwat mar Okak, luoro medore e kind jopiny makono kaluwore kod monj makinde ka kinde makoro igeto go nyaka jotelo moyier kod riwruoge ma wuok oko mar chwalo chiemb kony ne jopiny. Jatend piny Kenya William Ruto kone jotelo mawuok Kilgoris kod alworane mondo mi omany yore mag tieko ywaruok mar tong' ma oserocho arita kwe e gwengego. Ruto manoloso e kinde alama no bagi e kaunti ma Narok koni sirikal biro medo rido arita kendo medo tesend obila e alworano duto marakore kod tulo makinde ka kinde. Olta Nyambaga ntiere kod ler mathoth. E kinde alama ni okelo kanyakla kanise mawuok e alwora ma Kilgoris, Enosaen to kod Lorgorian e kaunti ma Narok. Ka ema jatend piny William Ruto ni ogolo siem mager ewi rach mag arita kwe kendo kone jotelo mondo tiek tulo makinde ka kinde mosekelo tho mag oganda e tong' ma Kilgoris kod alwora mage. Sisi upande wa serikali tutahakikisha kwamba kuna uwezo wa serikali wa kuhakikisha ya kwamba mali na maisha ya wananchi inalindwa, lakini kuna mambo ambayo inaweza kutatuliwa kijamii ndio watu waishi kwa pamoja. Na wauliza viongozi wa sehemu hii, viongozi wa dini, county government yetu na wizara yangu ya mambo ya usalama watashirikiana pamoja na nyinyi ndio tuweze kutatua hilo tatizo, ndio Narok
na sehemu hii iweze kwenda mbele kwa amani. Jatend piny William Ruto omedo ni midhiero mokwako jopur mag tiang' koro biro yudo fungruok bang' Ruto singo medo masinde mag rego tiang' Transmara. We can grow more sugarcane. We can stop using our foreign exchange to import sugar to our country. Na ndio sababu nimeweka mpango maalum, zile kampuni zote za serikali ikiwemo kampuni ya Sony hapa, tumeweka mpango ya sawasawa kuhakikisha ya kwamba tunapata watu ambao watatusaidia kutumia hizo kampuni vizuri. Sisi kama Narok tumetumia hiyo subsidized fertilizer hapa Kilgoris. Tuko na depot hapa Kilgoris ambayo inaletwa subsidized fertilizer. Hao wangwana wanapata hapa na wanashukuru sana. Kuna ingine tunajaribu kumalizia hapa Angata Barikoi kwa sababu kuna kitu ambayo haikuwa hapo, lakini nimeongea na waziri wa agriculture na sasa tutaanza kuweka pia subsidized fertilizer hapo ili wananchi wetu wapate ikiwa karibu. Ruto koni sirikande dhi medo gedo mag apaya e kaka barabara mololunga, Lorgorian, Kilgoris, Mariwa, Mulot, Esoit, Murgan, mradi gi kanyakla kod Keyan e budget mar ikomenda manyien motengenegi shillings bilion 100. Barabara yenu kutoka hapa Mariwa kuja Keyan kwenda Enosaen kwenda mpaka Kilgoris na baadaye mpaka Korgor. Hiyo barabara nimesikia iko kwa mipango yetu, tutajenga na tutaweka lami. Walter Nyambaga, RamogiTV. Osoro nyakwara Ramogi jodito edwon bura mar na Kenya okonyo gai mar duond bura no Martha Karua emabiro tingo bendera mar duond bura ne yiero magana 2027. Jatend na Kenya wacho ni Karua pod onyonore e Azimio karadoko ni lek mare en laro lemo ma jatend piny Kenya kokale yiero mabiro. Egiloso e county ma Isiolo. Kwa sahi wajue president wetu atakuwa na Kenya 2027 kwa sababu Raila anaenda kwa hiyo kitingine ya juu, yani kubwa kuliko hata ya president ya Kenya, na kwa hivyo tutaunga mkono Martha Karua juu chini mpaka aweze kupata hiyo kiti. Na pia kama vile mnauliza kama ametoka kwa muungano ya nini Azimio, anjatoka. Hatuna msaada yote ambao serikali yetu anasema tupelekeni, wale ana nguvu, wale ana mali, hakuna. Sasa afadhali turudi kwa mama. Sisi kina mama hata kama ni wanaume hawezi pigia Martha Karua kura, sisi wanawake tutapigia kwa Kenya. Tumesema katika hii timu yetu ya Azimio kulikuwa na Raila, kulikuwa na Kalonzo Musyoka na mama Martha Karua. Sasa kama kiongozi wetu wa Azimio Raila Odinga anaenda kufanikiwa kupata ofisi nyingine, sisi kama watu wa Kenya hakuna tasamio lingine, ni ya kwamba tu huyu mama peke yake ndio anafaa katika uongozi wa nchi. Jodake gweng' ma Nyandemie kar chung'od bura ma Marsabit County ma Nyamira ochiwo gi bwoko kinyi ma kawuono bang' ringre japuonj manoserutaya noyudi koliero e tol e bungu moro e gweng'no. Familia mar japuonj Wilson Mangaria wacho kata chech ni dibed ni onege kaeto bang'e ringre otwe gi tol e bunguno. Gilaro ni wuok dala nyoro kodhi e boma ma Kisii romo gi jagope moro manouso ne lowo kod nyamburko. Bang'e to e seche mag otieno ne ogo simu ni odhi deko mar chopo pacho nikech digni mar nyamburko manyore oidho, ma bende wacho ni mane otemo gik ma familia no koni ne giyudo kowuok kuome. Leo asubuhi nilipigiwa simu na ndugu yangu mdogo, akasema ati babangu alienda Kisii lakini hakurudi. Nikatoka nyumbani nikakuja paka nyumbani kwetu ni Ekelenyo. Ndio tukafuatilia, kuna simu tulipigiwa mtu wa watu wakatupigia, wakatukwambia kuna mtu ameuliwa huko Kemera. Ndio tukafuatilia njiani, tukakuja tukapata gari la polisi, tukaisimamisha, tukapata ni yeye amebebwa ndani. Waliongea na mama akasema ati anaenda kulipa. Sijui mwenye alikuwa anaenda kumlipa anaitwaje, sijajua mpaka saa hii. Jana tuliongea na yeye mara mingi sana, lakini mara ya mwisho tuliongea na yeye ni saa 1, ilikuwa saa 1:47. Mwalimu akaniambia nilienda Kisii kukuletea petri na gio ya gari, lakini nimeona kama nitachelewa.
Akaniambia enda upaki gala alafu uende nyumbani tukutane na wewe asubuhi. Mimi nikatoka nikaenda nyumbani ikiwa 1:50. Kuanzia hapo sasa mimi mwalimu hatu kuongea na yeye mpaka saa hizi. Kufika asubuhi familia yake kaniambia mwalimu hakukuja kwa nyumba. Simu zake zote ziko off. Tunaenda mpaka saa hizi vile tumemba. Kan pare nya kora mgajo bang sadeng marotino chendo eno imwero kamano ko medokete mana RamogiTV kapo kwa yuyo mokwongo ona kama kum ote jojbat. Ero kamana nyane no ka jok mabende ndiko gindiko ote mopogore ka imora inya ilongo ni wuod mile majembe kata god kwera kiani to koro loko gi Kiswahili ajana ni malera inya kenda winjo makare gimo mako doga dadi kulmigori kasani siasa gore mawakieni to jopiny wachom kanya jotelo oweyuare governor MP MCA senator ngato lulainde siasa podi Dubai rikuri nyaseme kantire uruba Migori mawacho kamano okay uchinje kosegi wacho ni the retired teacher Mr. Lo notimo mos makende ne familia mari tatinina kendo wacho ni nyasaye mondo mi omigi hocho makende kasto bendo wacho ni ji obed motang' apeni obede magwagwa neno ka kaendi Pat Gweng mano jojo yamba Pat Gweng wacho ni entiere yo makare kendo wacho ni watimo mos ne jofwambo kendo watimo mos ne familia mar jofwambo ritatinina ne wan kode bar sauri koni project moro kuro nyasaye oneno ni thuolo romo osama japancha kantiere Migori wacho ni mora ahinya kendo timo mos ne joma yudo masira mag apaya apeini mopogore koting'o nyithind sikul mano ote mar osama japancha Lydia no bende jaro soja mano kanyo Durinani owacho kanyo ni paneno wa kainti dala mar game odendo en no mora ahinya ne gidhi lemo St. Petro Ndori Lejo Maria negere kangi jaduong' ya moloko giwacho no mora nya gichendo ne in kanyo gi wuon gi Benson Owiti Winda mora hinya gi chendro maro imore ote mar jakom Gideon Midega nyisa kacha ni henya kwardor kawuodo yomo gango woro to monego jafwa mara umarita tinina karacho ni ruoth nyasaye mondo ket chunye kama okwe mama Sonko Mikai Kilo keneno ote mari iwacho ni un kanyo gi Kevin Adada mano wuon paru untire chendro maro imore wacho kanyo ne gomos na jomo ido masira ruoth majaocho mondo miyo kwe chuny oganda mantiere kod lit kato bendi wacho kanyo ne jonya toto ufuani kama intiere ya paro ni sefwayo ne gero kamano kuom ote non neno bende ote kanyo mar Ayayo Benson na Ayayo wacho kanyo ni entiere game bar Sauri entie game kato weche gichopo ne yo makare kendo gimor gichendo Thomas Musasa kantiere gwenge go maga wacho kanyo ni Martha Karua hotero ganda mos wacho ni dio chaki MCA haya wayo mate opoko yo Lydia ndiere ote moro kama bende anokomora kata mako wanga en wach moro bende nyalo miyo ng'ato buonji kata bende samoro piny tek Esbon Wood Midida mano jadolo majakarungu wacho ni RamogiTV lera ahinya wacho ni omine governor ma Migori Pochgi Park kuom loso negi kuom chako loso daraja matudo Kayara Primary kod Obware Hospital koro joma nyocha ne ywak ni limo kayuoch gi loka machielo tamo gi koro jolimre koni gi koni wacho wadeko kaendi mana no mijebedni ulalo matero jo hospital ok malimo kayi walalo no tudo school go hospital koro koso jo limbi jo kayuoch gi boye na gelo koro jo kayuoch gi bende ka ng'ato nyoywak ni yuora piem opong' momiyo ndalo gi pod okinena koro ginyalo ng'ado lalo no mondo gidhi kocha jo Migori ogeno kayuoch gi wayo mate ka odugo nyakora mogi pod wan gi weche mamoko mathoth omiyo kamoro moro ma intie kik idhi mabor ma en Oimore. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia naisa nitumie 50 bob. Aniza nizania nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob, ananitumia nacheza hivyo hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kutilia maanani. Niko kwa nini
nimefunga tu, hata nikazienda kwa duka 11 ndio ukue season by 8:30. Nilikuwa nafikiri napata 6 million na sikupata. Unajua wewe unaenda unafikiria utapata ile kubwa, lakini sikupata hiyo, lakini hata hiyo nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu, hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan, bonyeza *811 *271#. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinge. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e RamogiTV. Wuoth
Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e RamogiTV. Machiegni kendo nyakurom gajwang' chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Obila makayo lemba kasi ne omedo jiwa pedha mar manyo kong'o ma oko puodhi ka pedha manyo otim e odhiambo manyoro. Obila nyojo kwalita mathoth mag kong'o e kar dak ma Soweto. Jalup Commissioner moriwo Sub-County ma Embakasi Jacob Mwaura olero obila nyogo peksen nyaka udi moko ma yangore ni timo ohand kong'o e tok chik. E pedhano bende obila nyogo gono kuonde ma ilose kong'o mabandia kendo mohewo lita 3,000 mar chang'a gi busa nyomaki. Onge ng'ama nyogi mako kata kamano pod pedho kata pedha dhi nyime mar manyo joma timo ohand kong'o ma ok opodhi gwenge makono. So leo tumeweza kupata mahali mkora anaitwa Daudi anapikia pombe zake, na ukiangalia mahali hapa ni manyumba za mawe ambako amebadilisha na kuifanya kuwa ndio mahali ya kutengenezea pombe haramu aina ya busa na chang'aa. Leo tumeweza kufungua, lakini tutaendeleza hii operation kwa kubomoa hizi manyumba ambazo zinatumika katika kutengeneza pombe haramu. Na tunatoa mwito kwa wenye manyumba, kama mtu amekodisha mtu ambaye anajua anatengenezea pombe haramu kwa hizo nyumba, ajue hiyo nyumba itakuja kubomolewa, kwa sababu hiyo ndio kazi tunafanya kwa saa hii. Na wale wote ambao wanapika tutawawinda kila mahali. Kama huyu sasa amejificha, lakini tutamshika na tumpeleke mahakamani. Nakoromo gi dweche adek bang' chakruok mar somo ne jopuonjre mag jo klas 9 higa ni. Nitie jopuonjre ma pod odiwo pacho kata bende piny owacho ne osingo timo pedha mar chopo lek mar rwako jopuonjre duto e sikunde miluongo ni 100% transition. Kaka yuto moni lero no Mary Abigail en japuonjre ma oyudo max 378 e skund primar mar piny owacho nyaka sani odak kod kuyo e dhot nikech min mare onge kod nyalo mar tere skul. Tama okuongo dhi karumo ne jopuonjre mag form 1 manyicha ochako sombgi okang' ma ogik e pachoka e bwo kit somo mar 844. Ma odong' lek ne Abigail Mary ma en japuonjre manyako mane osomo e skund primar Matumaini kendo yudo maksi mar 378. Mary ne oluongi e skund nyiri ma Matunga e kaunti ma Kilifi kama dweche adek bang' yiepo pok oyudo thuolo mar donje. Pok adhi skul nikech mama onge pesa mar tera. I got 378 and I learned in Tumaini Primary School, which is a public school. And my mom is not capable of paying my school fees. She's not able to take me to school. And she's the only person we can rely on since my dad is gone. En nyathi mar ariyo e ot ma nyathi mokwongo bende ne ok odhi nyime gi sombe nikech wach mar omenda. First born na no osomo lakini ok no manage the college nikech school fees. Koro May is the second born. Mabe no otimo 8 last year. To nikech aonge gi uwezo mar tere school poko join kata kamano no kalo maber moluonge school. Lek mare mar bedo laktar oyuak ni nyalo lal bang' somo matek. I want to become a surgeon when I grow up so I can help others those who are in need like me, and I would like you to help me go to school because I don't want to cut my dream short.
Kamin Mary ma en mana janyuol achiel koni poni oyudo thuolo e skul moro amora oyie tero nyare mondo mi odhi nyime kod somo. Ntie masete monyiewo matin kaka nanyiewo ne bag, anyiewo ne this personal items. En adwaro nyathino dhi skul, ok ochuno no matuga nikech matuga no be naneno kabor Kwale fare ne be ng'eny. Samoro nyathi be nyalo bedo go problem traveling from Kenya ka kuno. Ywak Mary en mana ywak achiel mar jopuonjre ma kamoro serem riwore kod skunde sekondar dweche 3 bang' piny owacho singo timo apedha ne jopuonjre duto mondo mi gichop chik kod lek mar 100% transition. Klas 9 ma higa ni e klas ma ogik e bwo kit somo mar 844 kendo poni ok oris jopuonjre gi mapiyo somgi nyalo lwari e lwanda. Judith Omondi, RamogiTV. Riwruoge mag somo riwo lwedo mar jiwo paro mar chik mano ochwal kod jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch marango kaka ichwalo omenda mag somo ne skunde. Gisodo bura mondo okala chikno mabende giango ne dhi miyo piny owacho medo omenda ma ichwalo ne sekta mar somo e pacho ka. Ywak mar riwruogo en ni nitiere skunde ma pok oyangi kod chike ma pacho ka ma owinjo nyuandie skunde ma ichiwo negi sir ka bende giywak ni kata sani omenda ma ichwalo negi e sekta mar somo pod nitiere piny kendo rem pod nitiere. Tumeona ya kwamba kuna shule nyingi ambazo wakati wa kupata capitation especially za public secondary schools hawapati kile ambacho kinapaswa kupatikana. Number 2, kuna hizi shule ambazo tunaita urban schools za nchi yetu, shule ambazo zinapatikana katika mitaa ya mabada. Hizi shule hapo awali zilikuwa zikipata capitation, lakini mpaka mwaka wa 2017 ikakatika. Tunaomba serikali yetu kupitia kwa members of parliament na senators waweze kuirejesha kwa sababu wanafunzi walio katika hizi shule wanaumia zaidi. Jonyuol jiwo ni okaw ting' mar rito nyithindgi kendo kik giwe ting' duto e wi jopuonj. E bwo chenro mar Smile na Toto ma itayo gi riwruok mar Okalkea, jonyuol kod jokanyo masiro sekta mar somo nyoyudo thuolo mar chokore e skund primar ma Bright Future mantiere Ugis e kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay kama lalruok obedo e wi kaka nyalo rit nyithindo kendo geng'ogi ne midhiero mondo kik jukgi. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, director mar Okalkea gi kweth mare matayo chenro mar Smile na Toto wacho ni dang'ni mag paro ma joko nyithindo inyalo tieki ka jonyuol obedo machiegni gi nyithindgi kendo konyo e hocho margi. Kaka achiel kuom yore mag neno ni jopuonjre obedo thuolo kendo gi paro makare, riwruogno osebedo katimo limbe e skunde ma opogore ka gigoyo mbaka gi jopuonjre ng'iyo gigo machandogi manyalo miyo gibedo kod dang'ni mar paro mamiyo kata nyithindo moko kawo ngimagi oko e yor deruok. Chenro no ma otisi ni Smile na Toto gisebedo ka gitimo e skunde mopogore e counties ma Kaluo ka koro ne gigowo e skund primar ma Bright Future e boma ma Ugis bang' fwenyo ni thoth jonyuol ok bed piny gi nyithindgi mar winjo pek ma gin go. Samoro yudo ka nyithindo gi gwengewa ma gidakie kucho gidak gi jonyuol ma samoro janyuol no onge ga odich ma en nyathi gigwenyrego owuok okinyi owe nyathi kata nyathi wuok to weye oduogo otieno yudo ka nyathi no osenindo. Koro ing'e ni nyathi wiye onge gi janyuol morito ngimane mang'iyo ni to onindo nadi, ochiew nadi, skul nobet nadi, nyathi onge gi ng'ama go kata kode mbaka. To magi miyudo ka e piny masani odere kata penjori to nyathi matin ma ja klas 3-4 to dere nang'o motimore. Kara gidere nikech jonyuol ok kaw thuolo margi gi nyithindwa gieki. Moko kuom gigo mamiyo jopuonjre bedo gi pek kod dang'ni mar paro en dhier ma opoko familia mathoth mono jonyuol bedo gi teko mar ng'iyo ngima nyithindgi makare kaka owinjore kendo ma bende rocho somb nyithindgi. Iyudo ka dhier bende samoro miyo nyathi biro e skul ma kata kalamu onge godo, onge gi buk, to nitie ga gimoro e iye kama samoro nyathi moro nigo to en to onge go. Koro ing'e ni gini yedhi to bede pach nyathi feel very sorry for himself. Koro miyo kata mana mijing'o kata moro madobedo godo, sherehe moro madobedo godo ni awuok e gweng' ma awuok e dala ma odew sombani bende bedo maonge. To iyudo kama gi adiera nyathi samoro kata mana e gweng' kata nyathi no obambi, nyathi no kaw ratiro mare. Koro chandi ni to nyathi ni in kaka miyo, nyathi yudo ka nosetimne richo gi ng'ato.
to kar mondo ikaw okang' mar dhi ka sirikal tidok gi chien mar ji tikaw pesa to kes ni ti uma ing'e ni interfere gi nyathini emotionally. Koro magi nyithindo ma at the end of the day iyudo ka koro wan go oganda ma nigi lit, oganda ma cannot perform. Piny tek gi jonyuol, tije sani tije mane gitimo kaluwore gi uchumi kako idho, ok ginyal yuto maber makonyogi rito nyithindo okang' mowinjore, kech kayo nyithindo ka gibiro e skul giol, somo bidwa ni gisom, to nyathi modenyo tol ok nyal kalo, ok nyal winjo. Dwaro maduong' mar riwruogni en timo lalruok kod nyithindo e skunde mopogore ma gisome, jopuonj kaachiel kod jonyuolgi mar manyo kaka inyalo konygi e wi gigo machandogi e ngimagi manyalo miyo gikaw ngimagi ok e yor deruok. Nyithindwa chandore mang'eny ahinya. Wayudo ka sama nyathi a ot baba gi mama odich, wamanyo kaka nyithindo nyalo chiemo, kata kaka ginyalo bet ngima maber. Lakini gikni sama koro wamanyo kamani ok wamigi ngima maber ma gidwarono, nikech ok wawuo kodgi, ok wamigi thuolo mondo mi giwachnwa gik machandogi e ngimagi. Tiyudo ni thoth nyithindo kata ka giyudo konygi pod kuonde ma giaego, iyudo ka mondo giyud kony mokony manya konyogi mondo giyud gini mondo gidhi skul pod tek. Achiel kuom gik matimore kama, wayudo ni jonyuol moko, ariyo kuom jonyuol gi moro winjre gi nyawadgi, koro miyo nyithindogi okia ni to ber mane ma giyudo mondo gidhi skul. Ali Abich, RamogiTV, Homa Bay. Yore mag kano rech ka osemak gi nam lolwe mondo mi kik gikethre pod en midhiero ne jolupo e dho wedhe ma Migori. Kambi mar rech ma Sori mane oger kod piny owacho mamalo kod omenda maromo siling milion 140 ne okelo geno ne jolupo. Kata kamano nyaka sani kambino ma gedo mare ne oserumo pod olor nikech piny owacho pok otieko chulo kambi mane omiyo rak. Geno mar kambi ne orumo higa achiel mokalo, kata kamano pok ochako tich nikech piny owacho mamalo pok ochulo gowi maromo siling milion 20. Jatend migawo mar weche mag rech e kaunti ma Migori George Ochola wacho ni pod gitemo wuoyo kod piny owacho mondo tiek chulo wuon rak mane ogedono. We are going to improve a lot of fish supply from the lake by way of cages. That's another support we are giving to the fishermen folk. And the challenge that was coming was just that when now they harvest from the cages, which we are going to get 29 additional cages in the lake, and it's the first time we are getting from the donors. What will happen when that harvest time comes? The fish landing bay at Sori is done and is complete. The only thing is that the national government had not finished with the contractor. So as we speak, it's an ongoing process, and we are following it closely with the minister. The promise was given that this month they'll be able to sort out the shortfall that was still there with the contractor, so that it's fully handed over to us. And when it's handed over again, that will go a long way in addressing these challenges. Indeed, to mention further, we are getting another cold storage facility, which is given to us by ABDP. That is going to be put up at Gorkachola. All that is going along the way to help the fisher folk. So the kind of efforts we are making under this government, I believe by the end of it, we are going to mitigate the challenges. Warmongajong en thuolo machielo kendo mwaka oyueyo matin, kata kamano nowaruaki wago kodi mpaka wawinje pachi kotenore gi wechegi manyien kapok wayueyo. Erokamano nya neno kolwacho Alfred Kantiri Karungu madha lam mane Nyasaye. Okay, wacho ni nyathini nobiro dhi sikul mane wach mawacho par ni achiel kuom jowelo mane wan godo odhiambo ma kawuono Keno Diek ne wacho ni odhi manyo kaka nyathino sir mare wuok mar mondo mi odhi e skul. Wageno ni ma obro timo mapiyo kendo kaber to kiny wayud ni nyathino koro osekawo ting' mare. Winjo Ramogi kana neno Ramogi yo makare amora ahinya kuom weche manyien. Obonyo ojuok kod jagoro Konel ojuok Ariri Duk Kantiri Kalamindi gomoso ne tho moyudo jafwambo mar NTV no ma Nyasaye ochuny anyuola mare. Kasto kabineno ga nyithindo kalo e matek to ok en hero mag jonyuol. Wadendu ma Nyasaye mondo mi ring Nyasaye yudo duong'. Ok ng'eyo ni otemo wacho motenore kod wach mar samoro nyathi ma pok odhi e skul no. Kasto Bruno Liende bende wacho ni entiere
kendo neno yo makare weche manyien mag imro wacho ni mor kata kamano wacho ni ajiwo sirikal mondo mione ni pesa ochopo ni sikunde yo makare mondo weche mag somo bed mongiro nikech piny ma nyithindo some piny manyalo kelo yot kendo bedo gi dongruok kaka dwarore. Kamano Nyabruno kuom ote mari mano wuod Suna East. Kasto ka anoka ng'ato to riwowa apani uwinjo Nyakalondo takiano neno RamogiTV bati ma obas kawuok Nyambeche. Kare sirikal timo ang'o to nyithindo ma oningo gitere skul to pod nitiere dala yawa mano penjo mare. Peter Yong wacho kacha ni entiere Nyakach kamoro miluongo ni Bungu Meri. Wacho ni weche gichopo ne yo makare. Wacho ni chal ka gima thuolo donje ko kumoro kanyo. George Henry erokamano kuom ote mari nitiere Ukwala. Sheni Otieno bende wacho ni entiere Gala Kabiero. Wacho ni rafiki weli Gala Kabiero kaumos gintiere kode kanyo. Men Gisharo na Chieng Nyakodongos Kanyakwarorigi kaito Baraka Suda to wacho ni en mana piny mar Haiti. Unamwone na news na Ramogi. Erokamano. Deno Dorin kantie Garissa erokamano kuom okote mari. Eno kanyo rafiki Nyakwaro Pondo. Wacho ni gen kanyo gios Kanyakwarorigi. Gimora hinya gi chenro ni. Kevin Narucho kantie Mbita. Erokamano kuom kit RamogiTV. Weyo matin. Kwa dugo Nyako Ramogi pod wan gi mamoko koting'o weche mag tuke omiyo kik idhi mabor ma en oyudore. Naitwa Anthony Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Max. Niko na dondana niharakisha ananiambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani sasa turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunabeba manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot, mi time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan bonyeza star 811 star 271 hash. Piny koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod modolak. Matwak kod duond jopiny. Nyako Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. RamogiTV. Wadonjo weche mag tuke kama tim mar Harambee Stars dhi nyime gi timo ikruok margi ne tuke mag pinje ang'wen mibiro bagi e piny mar Malawi kind tarik 18 gi 28 mar dwe mar adek ni. Timno moting'o jotugo mapacho ka gi mago matuge pinje maoko osebedo ka timo orako kuom ndalo adek mokalo ka kori geno ni gibiro wuok pacho ka odiechieng' makiny. Tuke mag pinje ang'wen go kelo kanyakla timbe mowuok e piny Zambia, Malawi, Zimbabwe kod Kenya. Kenya biro tiyo gi thuolo ne mar timo ikruok margi ne tuke mag manyo tiko mag tuke mag pinje duto
higa mar 2026 kaachiel gi tuke mag manyo tiko AFCON higa 2025. First of all, I feel good, na feel poa, ni mara ya kwanza na ni kitu sikuwa nime-expect. Imekam so soon, yani haraka, but I feel good to train now. Najua hiyo tournament itakuwa rahisi, but for this nation, I hope we can win it. It's a big achievement. Kawasore ni team mar Young Kings mawuok e kar dak mar Dandora kaachiel kod team mar Dagoretti Mixed Girls joloch tuke mag Safaricom chapa dimba e gwenge ma Nairobi manopagi alap mar Dandora Stadium. Alap mating'o johera 5,000 jobag tukegi Young Kings nowuok chien gol achiel kendo rodho Dagoretti Lions gonde 6-1 e finals. E kidieny mar nyiri team mar Dagoretti Mixed noloyo team mar Misericordiae gonde 6-0 e finals. Timbe mag Young Kids gi Dagoretti Mixed nomi mich mar omenda maromo Sh250 tim ka tim ka bende ging'ado tiko mag finals mibiro bagi e boma ma Kisumu dwe manyien. Bang' tielo ma Nairobi rumo ayanga wuoth koro chomo masawa mar piny Kenya kama tukego ibiro bagi e alap ma Kirigiti kaunti ma Kirinyaga. The impact is amazing. I mean, if first of all, just from a human level, just to be able to bring people together to watch their people, because these guys on the field are from here, they're from Dandora. So to see their people shine on the Kenyan stage is amazing. Wasura ni nyakura mogi kama dhika machielo waido ni Kenya, kada team Kenya matugo jitugo ma Kenya hiki ni pinya prario matugo tuke magadhula bende odhi nyime gi ekwok margi. Tuke mag pinje ang'wen mibiro bagi e piny mar Malawi. Tukegi nochiwo thuolo ne timbe madongo mag pinje ang'wen kaachiel gi timbe mag jotugo ma hikgi ni piny mar 20. Timno osebedo katimo rako mare alap ma Kasarani kotelo gi kod kocha margi Salim Babu. Timno oting'o jotugo 12 manotugo tuke mag Sekafa, jotugo ma hikgi ni piny mar 18 ka jotugo matugo e pinje maoko kama oting'o Ibrahim Wanzala gi Aldrin Kibet bende oseriwore gi tim mar Rising Stars. Nafikiri tutapata opponent wale wajua opponent sana huko chini wanakuwa ni watu wa vijana nguvu na sisi pia nafikiri tuko na vijana na talent, so sisi tunaenda kucheza kama team. Nafikiri tunaenda kuwin kwa sababu ukiangalia tuko na vijana wazuri kabisa, hata wanacheza Premier League wana experience lakini wadogo. Na ukiangalia hizo timu zao kuna nakwambia ni nguvu na kutumia nguvu nyingi, so nafikiri vijana wetu wamejiandaa kulingana na game kama hizo. So si tumecheza friendly pia na timu kama tuna Tusker Youth na tumecheza friendly jana Kibira Soka, so nafikiri tuko ready kwa hizo games. Club mar Chelsea ong'ado tiko mar nus finals e tuke mag FA Cup bang' loyo club mar Leicester City